Gigo yudo kwa setieko. Erokamano kwa tieko. Agi plante ayudwara assure ni before term mar governor nyong'orumo. Gigo yudo kwa setieko. Erokamano kwa tieko jatelo nyiswa chenro mar longo ni greening initiative manotimore. Chenro mar greening initiative nochak gi governor Nyong'o gi Kisumu City higni 3 mokalo. Niluongo ni greening and beautification by use of urban aesthetics. Wasetemo to pok wachopo mwadwaro. Target marwa ni mokwongo Kisumu onego bed kaka Singapore. Ing'eni kidhi kamoro ka Singapore, kilande ndege tiparo ni donje forest. Utego kise land airport kodi koni kara ane city. Wadwaro ni wabed gi not less than 3 million trees mopidhi. Emomiyo koro wakawo gini matek ni tarik 10 ka tarik 10 wadwa neno ni yendo pidhi. Koro waseketo makidi ka rates kidwa gedo e Kisumu ka item mokwongo mwachako development of building and controls wang'iyo ni lopino rom nade tidhi pidho yien marom nade. Kendo wang'iyo ni beautification mar compound ni kidak kamoro kaka este kaka Milimani wasendiko nigi supervise gi ni kidak e Laknara beautify your compound and team landscaping. To wan kaka Kisumu before December this year idhi neno ka all the streets are beautified. Erokamano. Wan gi plan ma wadhi beautify the streets, wadhi pidho kaka kwa airport, wadhi pidho gino ni agapanthus and the Christmas palm. An gipenjo kawatieko. An gipenjo moya e county ma Kisumu ntiere jadak ma Kisumu penjo ni ntiere ondiek highway